mag Haiti. Kopogore gi mano, bende weche maluoro weche motenore kod siasa, kamiti mano mar NADCO bedo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka romo Nyakwar Mgajwang'. Ka bende gini ripot mar NADCO bende nosechiw ne jatend piny Kenya. Kata kamano, nitiere paro aboro ma bende jo NADCO dwaro mar mondo miloki. Odiochieng' ma kawuono kamiti mar NADCO Nyakwar Mgajwang' kotelnegi kanyo kod George Murugara kanyakla kod Hilary Sigei. Bende gibiro bedo ka giromo odiochieng' ma kawuono. Mano mar neno paro aboro ma bende nonyisgi mar mondo mi giloki kendo moko bende ging'i kaka ikete tim e report mano mar NADCO. To par ni dwaro ma kamendi bende biro na bang' thuolo mar ndalo 45 ka bende report ma kama nego bed ni ichiwo mar mondo mi jod bura twakie ponono ni jo Kenya biro bedo ka dhi referendum kata oyo. Men wach ma bende jofwambo magwa mag siasa luonwa e yo machiegni. E weche matimore gwenge magwa mopogore opogore Nyakwar Mgajwang'